Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV kendo dhiambo mar chieng' Jumapil odiechieng' mar 15 dwe mar 6 2025. Machiegni ahinya Twak mar ratil tinedeni kaka kawuono en odiechieng' mar Jumapil nyako Ramogi waketo weche ratil. Weche ma okete ratil kawuono en wach mar bad migawo mar obila. Gik mosetimore e thuolo mar Jumachiel mokalo osekelo ng'ur kaachiel kod paro mopogore opogore. Obila osebedo kagolo lipode kotende kod wach mar tho magalagala mar Albert Ojwang rawera mikonino mak Homa Bay to kel nyaka Nairobi kanochwalo osiptal to osiptal okoni en ng'at manosetho. Obila osebedo kagolo weche ma samoro jopiny koni gin weche ma opogore opogore. Igolo to samoro irucho ni mano wach motelo ok en adier kendo ibiro gi machielo. Diponi tend obila nitie kaka iwuondo gi joma moko. To koponi iwuondo gi gin lokruok mage manyaka tim kata okinge mage manyaka tim, mano ni weche mawuok obila obedo moriere. An kanyako Ramogi kod mane en jawach e lo obila Charles Owino. An ka kod jalony weche mag nonro, nonro motende kod weche mag ketho iluongo ni Tom Nduku, kendo en jalony benye weche mag arita, kaachiel kod jalony weche mag mbui Dr. Matunga. Kaluwore ni weche mabende osebedo kamako wachni otendore kod manyo tipo mag dede miluongo ni CCTV footages mabende osebedo gi ng'ikruok. Machiegni ure Twak mar ratil kawuono apani en thuolo mokwongo mubedo ji adek e ratil. Nyiso ni ratil ni kawuono pek, aneno ka bende joma nitiere ka gin joma ong'irore ahinya. Wigi otimo jere, uwi mong'eyo kaka gik moko ringo. Machiegni ahinya achak kod Dr. Matunga di machiegni koda ka. Kikaw thuolo mar moso nyiko Ramogi Ojwang wachak Twak mar ratil. Erokamano George Bati. An aduoko erokamano ahinya ne joneno kendo jowinjo e thuolo makoro wantiere ratil ka, kendo an gi ilo mar mondo mi waket weche makoro chando piny Kenya e ratil kawuono. Erokamano ya Tom Nduku machiegni. Abena mor nikech aneno kiketa gi yawi motega maber. Erokamano ahinya. Weche madhi Twak malong'o. Erokamano. Yes, Charles Owino machiegni. Erokamano. Amor. All right. Gimomiyo nachako gi Dr. Matunga mondo nachop kuom wachako di Twak. In apisa mara obila. Kendo wacho ni kisebedo obila in obila forever. Isebedo jawache lo obila. Nyiso ni nitiere weche moko ma samoro gin weche mahiya ahinya madwaro ni mondo wuoye gi lony gadieri kae gichopo ne jopiny. To obila bende nitiere kod weche mathoth ma nyaka kan kata nyaka ng'iyo miketo gi godo ma ok oketo piny e buok. Inspector General mar obila Douglas Kanja nowuoyo mowacho motelo ni jal report manoyudo ni jal manomaki nogo wiye korot. Mano kaluwore kod report manoyudo. Bang'e owacho ni nonro ndugo yango ne jalo ne ok ogo wiye korot. Diponi nitiere ng'ama wuondo obila kata ng'ama wuondo tend obila. Ere kaka jopiny nyalo bedo gadieri ni gik mobila koro wacho kadhi mbele gin gik madieri ka gimokwongo manowachi noduogo loki ni ok ne en adiera. Mar ariyo, kaka ogai mar obila Douglas Kanja en onyalo mana wuogi report momiye koso en bende nitiere jomoko ma nyaka ng'adne rieko kata jomoko bende moluore manyalo timo nonro moko kapok owuok modhi oloso gi jopiny kaka jal manobedo jawache lo obila Charles machiegni. Erokamano. Ok nan jawach tuwe lo obila. An obila mane tich mang'eyo. And nasebedo obila kuom higni mathoth muchopo karibu higni 30. To wan ndalo manondikwa nindiko ji te kaka askar, kati biro gi PhD, kati ja klas 7 nindiki kaka askar. Yes. Joma few mane nigi somo maber bang' higni 3 kata 4 kisetie station mar obila mosepuonji gik mang'eny. Koro akiteri e course mar bedo inspector. Bang' mano to koro idongori mos. Koro asebedo gi privilege, asebedo jokwach kich mar obila higni mang'eny, asebedo japuonj mar jokwach kich mar obila. Nasebedo officer commanding police station, aseran police station madongo kaka Kericho gini. Asebedo hospidi, asebedo jatend jo-CID various levels. So I'm police. So keep watch police to understand. Aye. Gima police en. Ka piny oru ne police
saa 6 otieno. Saa 6 otieno koro waloro wayawo Karen's book. Saa 5:59 waloro Karen's book. Book makidi iluongo ni obi makidi e police station tindiko cha. Koro mo saa 5:59 to walore. Mano mar otieno. Walore gi miluongo ni weather report. Ni weather ma kawuono chal kama. Weather no nitimo nwach kata jondeke ndalo ma pod eka ndeko biro ne girilai e report mar obila. So wandiko weather report to waloro obila to ask wayawo first OB number 001 of that day. Mani bono kondik OB number 01/15/June/2024. Maneka kindike. So sama wayawo bugo bilano. To wadwa ndike ng'at mobiro to ndiko incident report. Kamano ng'at mobiro to ndiko mare kitieko to nitie kako bedo crossed, tieko bedo closed. And OB no kata koponi report mi ndiko cha was not correct to kiruche iduogo mana piny ndiko na amendment report ti amend immediately gimani ndiko cha with reasons. Kakendo wango chifo saa 5:59 kendi loro the book of the day. Odiechieng' kodiechieng' indiko gimiluongo ni situation report manyiso incidences manendo timre e police station no odiechieng' mangima. Ng'at moro nokelo report moro ni nokwal gwende, ng'at moro nokelo report ni noneg ng'ato. Koro godhiambo jok matiye crime branch ndiko situation report ma ordinarily waluongo ni signal. Tindike ni gimiluongo ni vigilance operations. Iwinjo to bedo copied ne DCI. So report ni wuok ka OCS to dhi ka OCPD. Obedo copied ne OCPD, obedo copied ne regional commander, obedo copied ne vigilance police headquarters. So jatend police ma IG orilai report egi nwach gin gik mindiko accurately mowuok ang'owa i OB. Omiyo sama kanjo yudo report ni ng'at moro ne ni e cell ni to ng'ano no commit suicide kata ogo wi ni mane report ma en godo ka question no wuok mane gima bro nyiso jopiny. Onge gi yo moro kendo mopogre gi kaka ne information no biro nwacho biro procedurally. Kakoro to moro bete korea ko penjo kata mana DCI ni ringe be ng'iare ni to ang'o miyo question mark nitie wachni. So mokwongo kanja nosomo mana report kalore gi standard procedure mar obila. To kane to bete makata wane wapenjore ni nwach koro other facts biro karanga motho ni en nga ni ni en ngat moro manyocha deputy inspector general o complain ni no publish information mo kare kuom alafu ang'o mane otimore no dhi ome Homa Bay alafu okele ka police bang'e nene sel kende to ng'ama ni sel kende ni ng'ama ung'eyo ni dogo wiye piny na nogo wiye korwol ng'ama nonene wach ne en kende iwinja maber okawe otere mochari but political tension ni malo wasechako bedo gi siasa koro gimoro timre marach ndio lakini jo siasa take advantage mar gimoro timre marach no to hype political advantage margi iwinja gimoro timre marach nyaka luwe nyaka ng'iye but okuripo kete siasa. Urbenen gi melo alwa maber nwach police ni institutions wan gi jo CID wan gi internal affairs unit wan gi IPO institutions gote urbeni timo nonro and mano kemo kuongo yosetho esel mar police ngato nogo gi mob okele kino OCS ko kin to ngano tha e custody mari to gima police oluoro molo gimoro amora e piny gin gimo kani are ni ngato thoni esel kata mabuso ringoni escape from police custody mano gima miyo chuny police chot nwach ibro riembi ngato thoni esel ibro riembi iwinja nwach ibro penji ibro ndiko ibro dadhogi e yore mang'eny ana nyalo wacho ni gima notimore rach but okwanyal blame IG kuom wach manogolo mokwongo
ni pok no rely e wach mane jokomiyo. Thank you very much. Erokamano Charles. Nduku, lapses mage, both mage, rode mage, ma adiri nyalo ruchore godo, nikech ka wang'iyo gima Charles wacho ni IG rely kata oketo wachne e report moyudo, mabende wachne luwo chenro duto moketi mag obila kowuok e tesend obila koidho kamano nyaka chop apisi maduong'. Lapses ne kanye? Yani ngama weni. Yes. Emasanated on communication makena. Mangeche ne monego regulate kata jogi gima deni public. Gima Owino wacho kae is the correct procedure. But mano gima ne Kanja temo. Kanja went to Central himself. He was not speaking from his office. Kanja not the Central in the scene of crime. Emano woye. And that's why his message was taken wrongly. No come message in the marriage. Iyo mano chiwe gon kichu no way in the scene of crime. Iwinya nebe no way from his office. To mano gima Charles Wacho was correct. No way on reference marubi. But walk about the Central. Kama gini otemare. Bo no way from kama gini otemare. Mabeche mano wacho ne gin weche manyaka beno o verify. Kada kano wogo obi kone. To know the police station but verify. Could no way from information mongeyo monwano. And for that reason, Gima Charles Wacho is the correct monego team. But mano kegi mo team. Nike kirango misinformation. Gine mage boy lap. Kuro onge gimono politicians when you work and you work from authority margima parliament. You when you work from senate, you work from authority margima senate. Gine leaders ma the country. Police when manyo mixed up by themselves. Gine manyagi kierki game, gine magi misinform Kenyans. Nikesa nikirango katana CCTV footage mo Kenyatta. Niso ngano no ki station cost mo Magadi. Yes. Ngano no ki station cost of. Nikeka giwegi kidig ngama tu. Okenya rito nyakadaka matin kuru podi kinde bodo kinde kuru sim. Nikeka nikirango ka investigation no work. Ngama no go sim chada ko be investigated. NN Kanye in this thing. Koro the truth of the matter is manyakwa yere. Yes. Any IG Gima Charles Wacho ka IG ne away from his office today ongenga manya lo coverage. But IG ka time ne but one of the Central go officers mage. And of the kanyoko ngeo very well ne once the round ne something is happening with the department mare gujo manera ko mamalo. My own can also the catcher. Charles Ngama Jadiri should be able to say, Jo IG Manone will cow that investigation. That is the correct position. From there, Nene Onyalo Lingrabu cow or cow evidence magita for 3 hours. Kichumune Kanyo Kende was hope manager Kenyanabo. Kosucho Potachana, Abroduku, Kasongeo, Gimodi Nimi. You would have not relied on OB, Nedo Tumo, or no Rango Gimanote. Right. Erokamanya Dr. Mark Matunga odhiambo makawuono nitiere ripode ma wacho ni IPO mako ji adek moko magin raia gi wacho ni nomaki kendo ketie sel achiel gi Albert Ojwang mano kaluwore kod report mar IPO ji adek magin raia emotelo wacho ni Albert Ojwang ne nie sel kende ni ng'at achiel tipo mar CCTV mano winjo bed ni inyalo ng'e godo adieri kuma ne otwe kata kamano geng'e ne Albert ne iwacho ni no muki kata ogolo dhi okethi gi jal moro. Ang'o matimore manyaka ang'o makoro nyaka tim onge kama chielo minyalo yudi CCTV mondo yanga diri gima notimore hie e sel mar obila ka koro ochopo kama koro ng'ie lony mar teknolojia mar CCTV diponi CCTV gin kogurgi to oket gima ni machine kanyo computer ma e sel obila koso nitie kamoro kendo minyalo golie tipo machal kod magi. George akao thuolo makende mondo mi atim mos ne familia mar Albert Ojwang e thuolo makora yudo e wang' jowi ka. Charles Owino owacho gimoro ma is critical. Owacho ni police oluoro gik moko ariyo. Embe en police. Gik moko ariyo gi motimango moluoro abro medo ne gimoro mar adek Nyasaye bende oluor.
but gik moko ariyo moluoro kaka polis ni ng'ato tho e lweti kata mabus oringo olal e lweti. Gima timore en ni ng'ato notho e lwet obila, koro nyaka gichak ndiko ripode manyiso kaka mano notimore. Mano achiel kuom gima koro yudo ka chocho wach ka emomiyo ikelo investigation, ikelo nonro makende mondo mi otim. To kogol CCTV, CCTV en gir computer, to gir computer kanose kao gimoro katika computer ni ng'ad go gi nyundo, nitiere gimoro miluongo ni forensic investigation kata nonro matut mar computer ma itimo gi forensics. Akeni forensics tigire janga wacha dango gi dhulu. Gin jolony matuklu ma ok in jolony, en lony matut mar nonro. Lony matut mar nonro ni golo ga gigo nikech CCTV seche moket picha no kamenyo kama thothgi gitudore gi computer moro chien. Computer man chien no miluongo ga ni server ema kano pichni duto. To computers go tinde bende pichni ma gikano go gikano moko kane cloud. Koro mondo mi evidence olal ni nitiere pichni moko kata manyalo bet ni olal, ok ditimre nikech seche motim nonro matut cha tibro fwenye. Mane momiyo ina seche moko ng'ato wacho ni ni naoro gino to kura delete koro onge. Mano en miriambo maduong' nikech inyalo paro ni delete kata delete simbi to copy no already nitiere ei piny ka makata kidhi matut e server no kata beda ni kao server no e wango to nitiere kaka pichni go no wuotho ka ae kamera to kadhi e server kanyo bende inyalo timango, inyalo yud gigo kotim gimiluongo ni nonro matut. Koro en ni gigi ok nyal lal katika ka gino itim manade. To bende kaluwore gi nonro matut no, sirikal kata obila nyalo time. Charles Owino bro nyisi ni ka DCI ka wan gi lab manyien mar forensics matimo nonro matut kabisa. Kanyo inyalo time nonro go mayud pichni go. Tapani gima chenda ahinya en luoro mane Charles wacho cha ni ng'ato kotho e lweti kata ng'ato ringo en wach mapek ahinya. Tiwacho gimoro ka ni nitiere ji adek mane oketi mane bende nomaki, to wach koro wuok sani ni ji adek ni kamoro ema notimango, ema nonego wuoyini. Gigo te inyalo lu malu ni neno kes mar Ong'ondo Were ka ni daka mathin osetud gigo te moyud ni ng'ane ema nochiwo pesa, ng'ane mane ginene okano bunde motimango. So gigo gin gik mayot luwo ka chuny mar nono gi nitiere. Tapani gima chenda ahinya en luoro makoro nitiere no. To adwa tieko kawacho ni George, weche bila gi kowuok to jowa ma josiasa medo chwako gi ahinya. Ineno kaka Tom Nduku sani gimedo chwako gigi kaeto koro kelo chochni e paro. Seche makoro sechwak gigi makoro kelo chochni e paro, mage gik makoro kelo pek makata familia ok nyal yudo adieri. Wapenje penjo moro Dr. Mark Matunga kasto angne Charles kachiel kod Nduku bino wachi. Iparo ni wacho chot ler michiwo miyo joma iwacho ni kelo chochni gi
thuolo mar yudo rot ma kata josiasa donje nikech koponi adieri kaka iwacho ni kata mana sani nonro mag CCTV nosegol to samoro ne nyalo dino ne jomoko manyalo keto miriambo kata manyalo medo weche manyalo gango wache gini inconsistencies mag korobet kata lungo ne chot mag milome kachiel kod wach gi chot mar milome kod chot mar wach bedo kaluwore gi mane Charles wacho luoro ma polis ni godo ni nyalo tiriembe emomiyo no ka weche koro chot to gino en gima luwo yot mondo mi adiera oyudre. Jaduong' Charles, ka oponi inconsistency kata chot mar wach gi ote machopo ne jopiny kata wi nonro obetie en mondo res ng'a mondo konya ng'o? Gimokwongo mana nyisi maparo ni make moyude correctly ni obilo luoro ni ng'ato tho e lwete kata mabus ringone. Ka mabus oringo to en mabus mar robbery. Gima jatendi kata joma ng'eny pogo paro ni nomiyi omenda mondo iwe ng'ano mondo dhi. To seche moko ringo koro iluor to giko mare ni riembi tich. Bro yaw inquiry file konwan kid gi makosa ni in careless riembi tich. Tho mar ng'ato e sel mar obila en gima serious. Wach sel no e kama bedo considered ni en e kama nitie safety. Maka ng'ato tho kanyo to in gi tabu. Omiyo sama ng'ano notho to ojwang' notho taparo ni ng'ato nyagoyi koparo ni jomoko goyi kata mondo yud information otiyo gi torture to interrogate you. To dhiro kata wiye korot titho. Koko realize ni to karatimo gimarach wang'e yepo. Koro temo manyo gimonyalo umogo makosa. Okata no temo umo ne ng'ato otemo umo makosa kuome. Mano mineno ka gibuke obi ni gigole sel kongima ni to koro mondo kochopo kucha mondo koro wach ni obedo declared dead on arrival. Mago te gin yore ma ng'ama notimo timno temo mondo umrego en as a person. Iwinjo no wach nyanwang'o ni nitie excitement kawuono kama ken bosna atiyo bang'e to ng'ato kosone echimo katemo overdo things iseneno kata mana kai kasama koro wach ni kata ni yiero rumo to koro ng'ami hero kabisa iwacho no yombi tini believe no koyombe ineno kaka jitimore ng'ato dhi mawang' kata od ng'ato mawang' kata od kata neg ng'ato lakini koro adiero biro ma koro adier kori manyo ng'ama dwa take responsibility to biro nani onge omiyo kinyawa konya wacho nitie ng'at moro mabedo protected no and a investigation ka kitemo afadhali wacha adieri kiwacha adieri konyi piyo moloyo kiriambo wach kiriambo to miriambo no ibro yudi to koyud miriambo no koro miriambo no ema implicate gimino ni intention cha kori yudo kanyo wach ibro penyi na niya kane okitime intentionally tamo miriambo dak wacha ni na dhire to podho to tho yes pod en murder but it may be manslaughter and be ibro yawo ne ji mang'eny ma wach ni bro dhi kuome tom kane wawuoyo about josiasa wawuoyo about josiasa ni josiasa timo makosa ni josiasa cause kata death josiasa hero take advantage of a problem kapok kijana njo tho wiga dek kapok kijana njo ji neno i social media everywhere ka josiasa madongo kabisa wacho la ng'ato dhi as koro ginwang'o gimoro ma ginyalo moke ni koro mondo timre nade odhi koro mane ma gimoke to the moment mwatimo mano kata kane adieri en involved tibro nwang'o nwa bro umo wa jump the moment mi jump timako ng'ato maunge facts to kawango chopo kucho like for example an investigator kama makungo otimo gimoro marach tadwa konye tanyalo make to facts kata nego amake to ka follow or beni nitie witness ni nitie ng'ama noneno kama forensic mi wachogo koro donge ji dwaro na maki mamakra tero kanyo e court bas wang' kako dwa dhi e court to koro duogo chako chien koro kendo chako manyo gigi bedo a problem. Mano winjo kwa wacho ni ji ohore mos otim investigation systematically
nyaka rum kaka koro mar Albert Ojwang to yot to kene kata IPOA timo investigations to ji be ndiko wechegi IPOA timo investigations to ji be ndiko wechegi omiyo an gima nyalo wacho ni mae ok nyal bedo matek moloyo tho mar nyocha Mjumbo tho ka ma ji odhi mtoke to goye bunde to nege to ringo mae en gima otimre e sel kata kotimre outside but nitie joma ne ni kode mwanyalo luwo mwang'eni exactly ang'o manotimore omiyo an nyalo wacho ni okomata ng'ama ne o instigate mondo kijana ni otho ji te mane involved e chain ni nyaka maki ma nyaka die court okomata ni ania but wa avoid rumors wa allow investigators mondo tim tijegi wanyalo question areas moparo nok gini maber but we give the time mondo gitim tijigi gik miluongo ni forensic but like for example postmortem no setting postmortem onyiso very clearly ni ng'ani nokogo wiye wang wacho ni ng'ato no twist ng'ute koro our next move cause of death was confirmed the next move ng'ano manotime giminjo ko wacho ok ijal rucho CCTV jomoko dhi matur nyaka CCTV nyaka samiture no be ineno kiture ji dhi maum nyaka wang'gi technology koro sani biro manyalo timo x-ray inyalo umo wang'i but there's another technology coming up manyalo x-ray wang'i miumono magole exactly face ni omiyo all these things they are heading nowhere. Okay. Yes. All right, Tom. Injuka kaka Charles Uwe kama Dr. Matunga beni loso ini won delay jadung Charles mabinde no bila kendo en jatim nonro osetiyo e sectors mathoth e bad migawo mar obila ka wacho ni onge ng'ama itemo kamoro ng'ato nyalo dwani umre kendo wuon ang'o momiyo samoro nonro aina maga yango ni mae gima notimore kata koro ing'iyo wach mar mbui ni nyalo kawo thuolo malach ing'e ni gima timore fault ni en ma police iwinjo wachere dier Charles ng'icho wa gima onego timore Matunga wacho technology kako onego tim in fact gima Matunga wacho is the correct thing and I've been warning people all along in this time and gindalani we bedo ng'ato madwa timo richo tiwene nyalo geng'o ibiro nwang'i gi yo moro amora gima otimre gini ma pod anuoyo ni en police owuon ne onge confidence ne gionge chir mar keto case ni yo makare giluor to luor ang'o to gin to sotimre nikech pod ibiro luwe you understand nikech ingen kata sani ananeni nyoro gi interfere sani ka nyineno iwang' dede nyoro gotieno tineno ni koro kata jomonego make medre in fact ana nyalo wacho kata OCS ma station gima koro kasomo gazet kawuono to kendo dwa chanda kode en ofise manentie CCTV to ng'ama nonego bed ni kuongo dadho ogene ni inspector manogolo ng'acha ng'ama notero ng'acha Bagadi kacha ne nitie en inspector of police an inspector of police ok ng'ama tin en ng'ama duong' to thono bende ne konyalo wuogo kapok o communicate adiera ber ne konyalo wuogo kapok o communicate ne nyako communicate koro gima wacha adiera ka manyako winjire nikech kirango kaka Charles wuoyo maber that is actually the rule which should have been taken gima Matunga wacho kani my procedure monego luw but gini otimore IG of the station IG of the Senate IG of the bunge statement ne is one iwinja statement ne en achiel koro kwa nyalo wacho no bedo misinformed ka imamiyo police system bedo gin question ne indeed adiera gima timore ni ne ntie kaka ne ntie ne gibed ni behave openly kako Charles wacho ni and I agree dear man spokesperson things were different ken en ng'ama nyalo wuok openly bo wacho defend gimoro kata ko defend wacho adiera lakini pando ni emomiyo gini obedo complicated tadiera mantie ni koro sani gini koro wuok nikech kara question ka iwacho ka ni DCI no askache mag DCI manomo ba gin DCI mane mo yer quarter mo central
You see, those are the things we should come out. Monego bed maber. Kora king you know okay, kada report me wachoni. Reporting amanondike to know the yo mane. Ingen kwa dwa nono gimoro, nikech gini be nyalo bedo nikech kaka Charles wache. Ngani ogo. Okay, ngama to natural. Ingen kama dwa gole Charles. Charles wacho ga gik matimore ma normal. Na to tho ijela, okele to tho. Luoro goyi. To pudi nyalo explain. Manga madende wacho no goye. Odiko kuchwer won gi wacho no kuchwer. Nyaka be ni nitie gimotimore. Koro gini emonego ji nonta ma notimore. Koro kaka Charles wacho ni investigation kotim. Gasani ingeni I don't know nikes Charles ngamo telo communication. Akegi mumio wadwa winjo gik matimore social media. Social media gin par mag jopiny. Genya bedo muriambo, onya bedo adier. Who is supposed to be influenced with that? Gima duong no police kada jo aipo sani mo bedo go confidence gima gi communicate in public. Iwinja. Watimo ma, wanono ma. Sani okine ka theory is coming different. Manga manene kende, sani koro en gi jadek. Jadek gi pat mama bus. Inyana gino kuom ng'ato kan kata Charles yong'eyo ka ng'ama timo nonro ka ko ng'ama mane CID officer ong'eyo very nitie intention marom kanyo. Nikech ka ng'ani nene kende ng'ani duogo nwang' dhano adek ma bende wacho ni mabus. Koro ne bed mabus ni mawe boyo bwana. Ing'eni wabedo nyuolo theories ma onge tiendgi. Ka ji timo gimoro emomiyo wacho ni ka jatend communication in this country. Office no duom, makajo giporo chae, they should know no office no duom. And one obendo me that office work. So that gimajo gikelo or sense akanga motimu communication. He is the one who is at fault here. Kuom jomotelo ni. Any communication officer maserikal. Adira on higi maber. Kapuru kia tije, let me define it for him. Onge gumilo nge communication director ma communication. Nikesa nigi machando serikando ni. Magna ka president ngi joma inform maber. And the communication. The messaging of the whole thing is wrong. Okay. Police notimo, but how is it communicated to the public? Okay. Yes. Dr. Matunga, wanigiti sendi bila mathota nyaka. My ndi kuri wanyalo nyo in terms of timo reforms kata kilo lokruok manyalo miyo weche bedo mayot. One, mokwongo en chiwo arita makare ne joma samoro chwade sendo bila. Kata bendo bila uone. Nikech gimae wacho ni nitire ng'ato uone, chiwruok mar ng'ato uone. Nadwani mondo arito bedi, kata dwani mondo mi adiero nen. Nitie chiwruok mar ng'ato, intention mare kata chiwruok mare. Then Kenya nitiere gi apisa mang'eny mag obila, Kenya nitiere gi tesendo obila mang'eny. Ang'o ma nyaka tim, kata ang'o mowinjo bed ni nyalo tim mar neno ni e lony manyasani, kinde ma weche mag lony manyasani gi mbui, achiel kuom gigo ma imedo ketie maina ahinya. Inno kama ne en jatend migawo Elido Walo nowuotho ka keto kuonde miluongo ni hotspots mag internet e kor gwenge mopogore opogore. Weche mag mbui gi gin gik masani nyalo tigo de arita e jiwo arita kaachiel kotimo nonro kata mana e budget masani nyosom gi John Badi. Weche mag arita en achiel kuom mago moket negi omenda to ma oting'o nyaka tiyo kod lony manyasani e ng'iyo joma donjo e pacho ka, e ng'iyo joma wuok e pacho ka, e timo nonro e weche mag cyber security. Gik machalo kama. Ang'o ma nyaka tim mar ni apisa kata bad migawo mar obila bende bedo ni ok odong' chien e tiyo gi lony manyasani e jiwo arita gi nonro? George, kicheko malong'o ibiro yudo ni atemo cheko mbui ayudo ni wa Kenya ka sani wan gi polise ma kalo 100,000. Ng'eni magi dhano kode una nyaka Owino bende kichen police. Gin 100,000. Magi dhano ma ng'ato ka ng'ato nigi pache to osetergi e tiegruok ni tichgi en kelo kwe kendo protect jo Kenya duto maonge ubaguzi ka kod kacha. King'iyo malong'o e Afrika masani kata e piny, Kenya ni mbele e weche mag technology, ni mbele kabisa. To ineno kata mana sime ma ng'ato nigodo e gweng'. Ng'eni seche moko ji ng'iyo ni kompyuta moro mantiere e classroom cha kata mantiere e office cha, mani en kompyuta, sime ni en kompyuta. Koro choko evidence, choko timo nonro
e gimoro amora manyalo timore Kenya ka ok di lal. Ing'e ni bende giwacho ni remb dhano kech. Remb dhano to kech adieri. Mondo mi nega dhano madhi malal kamano ok dibed mayot. Reforms mowinjo bedie korka technology ni omed ket technology. Ting'e ni technology ni bende luwore mana ka ng'ato tiyo kode. En gima duong' ni ji ng'iyo mbele to wacho king'iyo wacho jwang'ni. Gima nyalo chende wacho jwang' ka nikech iyudo ka ji sana josiasa kata rowere wacho ni Lang'at must go. To mana kaka ni winjo Owino wachacha. Hapa ni nokolere maber ahinya. Seche ma ng'ato isewacho ni ng'ani ema mondo maki. Tin pod okitimo investigation oking'eyo ni obila nogono bro make to tere a cell to tere court gi evidence ma weak. Kaeto bang' bende ka mirima oserumo nikech winjo ga kiwacho ni mirima ilayo. Ka mirima oserumo tiwinjo bang'e ni ng'ane nowe for lack of evidence. Mano a risk. Nikech sani dong' wacho ni justice for Ojwang'. To justice for Ojwang' chakore koda an awuon ma wacho justice for Ojwang'. Ni to awache yo mane manyalo kelo yot kata nyalo kelo pek. Nikech ka wacho ni justice for Ojwang' dhiru mak Charles Owino kata dhiru mak Tom Nduku. Kose make koro ing'ina bro bet ni mano kora enang'o en justice. To bang' thuolo moro kanyo iyudo ka judge release Owino to gi Tom ni lack of evidence. Mano bende wayudo justice. Koro inano reforms ma wachogo en gima chakore gi pachwa nikech computer en gima iketeno e gima otimoni. Sani wan gi gimoro miluongo ni artificial intelligence. Hapa ni bende pod chandu pok oyudo haku udefine. Mani winjo ka Owino wachicha. Ni katirwaka gimo okaba ginene. En ogolo dingi ma wach ni mading mak Matunga. Koro kati umo wangi machal nade. So technology to sani to nitiere odare mana mondo mi omed ket ginene motegno mondo mi technology omed konyo. To technology no bende luwore mana kaka watimang'o kaka watiyo kode. Miwinjo kana wacho ni wabro ketho weche mag Ojwang' nikech we might be pushing wadhiro ng'ama kamoro okotimo gini kata dipo ni otime to kose make motim gik moko ma uthu to bang'e to iwinjo ni bang' dweche moko kanyo osebedo release. Justice for Ojwang' cha onge. Okay, Charles, honesty e bad migawo mar obila ka dakika wabene ng'adore, but honesty bende jadini wacho ni samoro ng'ato wuon nyalo ng'ado mondo obed ja miriambo, ma bende wacho ni mano en both maduong' ahinya nikech koro koyud ni in gi ni timo gino king'eyo to keti kamarach. Jomoko bende penjo ni ang'o momiyo samoro jalo miwacho ni winjo bed ni gwetao kuom ranyisi jalupo gaye mar obila en pok onene kochopo e Senate, pok onene samoro kochopo moduoko penjo ang'o momiyo ma nyalo timore nikech koro gino kaw en ting' mar ng'ama duong' e bad migawo ne koso ang'o matimore ka watieko Charles. Ing'eyo ni inyamedo gi lokruok ma dier mondo king'iyo sekta mar obila Kenya ka mosetim gima dier mondo med tim. Ing'eyo ni kes ni Yes. ok nyal tamo obila timo. To bende kata mana jomiluongo na ipoago ng'eny gi gin mano obila jok mano otimo investigations obila ma gindiko apart from jakom gi the rest joma tiyo kanyo gin obila. And be kata kidwaro forensic investigation opodi bro dok kadisia mondo konyi. An gima nyalo wacho en ni ka gimoro timre to owe mondo kidienje matimo nonro otim nonro mondo ng'e nang'o motimore. To wan gi tabu moro kani ka ji oseketo gimoro e wigi ni mae gima gidwaro, koro kati wacho ni ok en ma to mane gima nie wigi. To mar ariyo nitie wach moro marach ka kabisa. Police kawo gimiluongo ni individual responsibility. Police ka iwacho adwaro mondo police obed ng'ama ong'eyo sheria, ng'ama osomo maber. Ing'e jo Kenya to believe ni police mondo Peter ng'ama ok osomo mogik, but police ka ema dwaro joma riek moloyo ng'at moro amora e pinyni. Kata gik mwacho ni forensic go dwaro mana joma
riek ma understand gima forensic no en. Nitie kidienje mopogore opogore e obila ka manyaka wakete joma beyo manyalo timo tijego. So an gima wacho ni problem wano jo Kenya iwacho ni police officer nwangre e yo moro kata kamoro moonge gi saa monyalo ng'iye buge kata saa monyalo penje jatende na tim ma kose kika tim ma. Koro police kawo gibiluongo ni individual responsibility. Kitimo gimoro kaka obila winjo kata omgiri wuoyo to gi blame police o gidwa blame individuals motimo wach no. Andige no gi police ariyo Kenya ka wan gi police adi national police service adi makata kama wantiere ni sani kwa beda attack to gine mwago ni gisimo kwanya golo police moro kamoro. Koro po mix issues or insist ni ng'amotimo makosa must be dealt with, but kikobed ni police enyo kata omwacho ni achung ni national communication and therefore orubena nyiso gigi morubena gitimo. Magi gin facts. Can you define fact in law? Ni fact en ang'o? Tiso na fact en gimoro amora minyalo neno, minyalo winjo, minyalo ng'weyo, minyalo test. Minyalo nango minyalo belo bele. To lastly sheria wacho ni en gima mental condition mari nyaka bed conscious. Amiyo ga example kata ndalo mana puonjo ji ni the fact ni neno gimoro ok nyal make a fact court. Nyaka mental condition mari bed conscious. Nango mwach wanyaro bogi to ugunja tamer waro boga tamer kabisa mon wanga imtaro kamero kono Owino tenango ya tom ber bwana ni nadi pokani ndalo mang'eny to tom kawa to tera dalana amer kabisa anene ma identify moja nen tom to kinyi kata mo biro lewa dalana kaka na chiew to tom nango pokani ni higni mang'eny to tom manyo tera dalana to nya nene nyiso ni my mental condition was not what conscious. Koro konya beda fact okanya get chiwo evidence in that matter, in that incident manotimre kanyo. So gima wacho enia kik wabed jo marash sawa e blame ji waonge police moro. Jo Kenya yot e wach mar ketho nying police blame obila, but kobila moro timo makosa nyako bed dealt with as an individual. Materi doho matwe to kikwatim gimoro mabro ketho no nitie gima no wacho about technology to tieko jawan gimiluongo ni integrated communication command center at National Police Headquarters. Manyicha control rameny minene ndara mang'eny kendo ne konyowa. Mano mondo jo Kenya oti matek mondo wabed gi pesa mang'eny. Sometimes gikethore Mwese moko serikali onge gi pesa moromo kata mar maintaining such facilities. Matunga gini nigi knowledge ka. Kiwacho ni dwa chako keto CCTV e police stations ma Kenya ka. En pesa magudho motamre gi nono. But bro luwre gi pesa ma serikali nigo mago duto gin gik ma important. Erokamano Tom kawatieko paro ni an gi seconds per day kama. En lokruok mane kata reform mane madier mondo keti e sekta mar obila. Nyecha so wacho no first of all recruitment ma police obedo peg no ngwech is the first thing. Your application you better censored you call in the normal channel. Mondo watch moro ni ng'ato moro ra mafundi kor gweng to wat ne duong koro ka Owino adwa ni to koro biro ndike. Te ni mudugo bedo jakuo kae te kata go bonde mano rum. Pokandiko jama nambari no pokacho ni nambari mado na wachi. Yes watieki. En kamwachi ni ugikie. Ano chun jatend piny mondo form judicial inquiry commission. Mondo non wachi ni malongo. Owino un confirm ni kantie dishonesty. Aya. Yes. Watieko. Asiro wach mar inquiry no. Apani mane manyalo golo adieri makel kuku mar wach oko e justice mar Ojwang mane wacho cha. Adieri nyako Ramogi, adieri tiyo kod mbui, adieri tiyo kod jogo mane kod lony, adieri kowuok kuom ng'ato wuon motimo gimoro. Kaka wach kagi ji adek magin jolony e kidienje mopogore opogore ahinya to gitudo gi weche mag arita. Erokamano kuom kete ratil tinende ni wabedo kod twak mong'ith kendo ageno ni ing'eyo kaka gik moko dhi. Nyinga en George Bati, elo Charles Owino, elo Tom Nduku kaachiel kod Dr. Matunga. Oriti masane.